to adhi wuoyo ni kalure gi gima seneno practically. Gima timore Kiharu is not atomic science. En gima ng'ata nyalo timo. Koro ng'eni ng'ato nyaka bed gi priority mare. Eng'wona nikech abiro luongo nying jomoko masedhi maneno kaka gitime. Sani onego bedi ka ng'ama ril mo chunyo jok ni dwa konyo nyithi gwen. Nikech king'iyo gima chando jonyuol sani maduong' kaka korwa kocha en kaka nyathi dhi somo, kaka nyathi nyalo yudo tich. Onego bed ni ng'ama MP kaka kansa ne kane an MP Mamiwa. Onego bed ni sani aseketo bura gi jopuonj gi teachers te mag primary schools. Ma owinjo ni yawa to nyithindu manyowuok kata mag junior kech gin primary to giting'o junior bende. Ere nyithindo mpoko dhi school e gweng' ka gweng' kech head teachers go nigi that list. Tang'o mi nyithindo gi poko dhi school. Teacher kibedo gi bura gi principals mag secondary schools within your constituency. Tuwinjo gi ni ma e nyithindo mpoko dhi school nikech pesa. Yiene uru nyithindo gi obi kata kopo ni pesa poko bedo sani mar basari. To mage nyithindo makora dhi konyo mondo nyithindo wate nyathi ka nyathi odhi e school. Mano ok require an atomic science. It is just basic priority kidwa dich gi jothuru adieri. Namba 2, naneno kora dok mano kero koro timore Kiharu. Naneno ka asechiwo example kamar Teso Nyoth nikech nadhi maneno kako kuka unya time. Opange magimo miyo priority en somo kech negi wacho ni gin negi bedo marginalized. Koyudo ka nitie pesa mo allocate for secondary, nitie pesa mo allocate for TVET, nitie pesa mo allocate for university. To kendo yudo kitime without due consideration ni ng'ani no supporta, ng'ani no gona kura, ng'ani no ok gona kura. Nyithindo gi ok nogo kura, nyithindo gi ok yier ni ng'ani madhi nyuola. Koro yudo kochiwe makati yudo ka kendo follow up. Nito nyithindo mo support gi dhi nade. Kana dhi Nyatike, na yudo kodege timo the same. Yudo ka joma kuonde mane gineno gin marginalized gi. Gitimo gino kendo yudo ka en gima tiyo. Mbele kaja na nyisi na dhia neno gima Wanga Martin ne timo kane en governor. Kaka no organize the bursaries, scholarships, kendo kata kose yier na jomo dhi chiwo gieki. Embo kao time modhi e miechego sporadic, mopogore opogore. Kandalo ma nyithindo ni e rusa, okao list odhi e miechego mondo ni kaka nyithindo go somo. Some mano nego wami priority kaka neno go wuoye sani. Tam sore okado wuoye mateto kakoro sani monego bene jomo mop nyithindo mondo nyithindo gine kaka dhi school. Kawuono aneno ka gipango bura moro dhi timore Nairobi ka e town hall. Town hall if kibet go samo nego bene une pap. Onge ka nyithindo dhi school. Ke town hall is a talk show. Koro ng'eni yudo kaka ji opango gik moko mopogore. Mae momiyo penje ma ng'ato penji kanyo abiro dhi duoko piny. Mondo adhi apang nigi gino mondo gine ka gigo nego bene timore. Jok manowuok erokamano ahinya daktari.